Senator e County ma Siaya Migosi James Orengo okwedo mokalo okang' mabende duol matayo yiero e pacho kaendi IEBC yande nokao mar wuok oko e kamiti mabende yande ne hiko chenro mar yiero ma higa manyien. Migosi Orengo owacho ni okang' ma IEBC okao no ero kelo penjo mathoth gi e seche gi eki mabende piny Kenya hikore ne yiero maduong' e higa manyien. Koloso e gwenge mag Seme e County ma Kisumu, Orengo jiwo oganda jo Nyanza duto mondo dhi nyime kod bedo kod geno kuom Migosi Raila Odinga. Kaluwore no wacho ni en owuon ema bende en candidate mowinjore kod kom ker e yiero ma higa manyien. Osiemo jogo ombulu obed akicha kik gibi go ombulu ne jotelo go eko ma bende ok bi konyogi kata mana tok yiero ma higa manyien. I want to tell the people in IEBC need their participation in a joint effort to ensure that we have free and fair elections. Requires government institutions to meet and come out with a work plan on how from various institutions and processes we can have free and fair elections. Omio Chebukati was very ill-advised to have got himself out of that process, and he may live to regret it. But it doesn't change my view about the Electoral Commission. I used to say, the Electoral Commission, IEBC, is an evil enterprise. But we are watching. We are watching him. We are watching him.